Machegni kendo nyakoronga jwang'ero kamano kuom medo keto mana wang'i e chendoni mabende waikoni mano motisi ni yiero ma Kenya gana riyo frario kodario. Wachao kod maoni lamo makende no bagi bwa ma Nairobi bar lamo ne piny Kenya motol ne yiero madunge kinde makoro dong manandalo achiel kende. Jotelo mag dinde mopogore ne oyuoro mar lamo ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Karua. Reporter marwa Judith Omondi ni kod ler mathoth. Wer mor kod pako ne okwa kod romo ma KICC boma ma Nairobi kuma ne obagi lamo ne piny Kenya motelo ne yiero maduong' ma tich ariyo. Lamo makama ne keto gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, jalupne Martha Karua kod joutegi duto e lwet ruoth. Raila Odinga hereby take this opportunity to dedicate this nation, Kenya, to you, Almighty God of all creation. Bishop Boniface Odoyo mane otelo e nyasi mar lamono oketo weche adek ma okone owinjore telo manyien olokie ka Kenya nyalo dhi nyime. Mago gin kedo kod mibadhi, kedo gi dhier kanyakla kod tieko sigwe kind jo Kenya. This assembly was called for that we might begin a new Kenya, a new nation, a nation created by God. I've talked about three curses from heaven. God, our creator, the curse of bloodshed, the curse of tribalism, the curse of corruption, amongst others. We cannot progress economically or otherwise because we sabotage it by cursing ourselves. Bishop Adoyo nokwayo jo Kenya mondo herre kendo kik donjre lweny machal kod higni ma osekalo mag yiero. When you murder, when you shed blood, it does not die. That blood cries out from the ground to the maker. My fellow citizens, what I see in Kenya is the blood of innocent victims crying out from the ground to the Father for vengeance. Today, silence that blood from crying from the ground for vengeance. E kinde no, bende jotelo go mag dini ne omiyo Raila Odinga otamba magetiso kaka ranyisi mar loch, ka jalupne Martha Karua kod min ode Ida Odinga bende ne omi mich. Raila Odinga onyiso mor mare kuom chopo e lamo mane obagne kod joute. Oriwore kod jodolo e jiwo jo Kenya mondo onya kwe e kinde yiero. We feel also blessed by this special prayer today. We have taken note of very fundamental issues that have been conversed here, that no life should be lost at the hands of any other person. And that we also said that we want to see this country united. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga osingo mar keto e tim gigo ma oketi la odiechieng' ma kawuono ka okwayo jo Kenya duto mondo wuog mar goyo ombulu tarik 9 mar dwe mar 8 higani. Judith Omondi, Ramogi TV, KCC, Nairobi.